Unupembe na dofumene Kotange yonika chino moja Unupembe na dofumene Unupenjo vile okunene Unupenjo vile okunene Unupenjuka okunene Unupenjuka okunene Pango sigo twemisigo Iwoke boranga chichiwe yoka Pango sigo twemisigo Iwoke boranga chichiwe yoka Iwoke boranga chichiwe yoka Iwoke boranga chichiwe yoka Iwoke boranga Dalafm 98.8 chichiwe yoka Chomo Yesu majalo Tuan mano yona lwenye duto Omia chomo Yesu majalo Tuan mano yona lwenye duto Toka biro bengona Toka biro bengona Toka biro bengona Toka biro bengona Achomo dorangano mangema Kama Yesu olosona Atomo dorangano mangima Kama Yesu olosona Eno Rwako wagi mon maduo Kawa chopo edalano Eno Rwako wagi mon maduo Kawa chopo edalano Pango sigo twemisigo Iwoke doranga chichiwe yoka Pango sigo twemisigo Iwoke doranga chichiwe yoka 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 Say gala gala mon maduong ane no malaike romuna ane no malaike romuna ane no malaike romuna ane no malaike romoya ane no malaike romoya ane no malaike verkoda ane no malaike verkoda pango sigo twemisigo Iwoke doranga chichiwe yoka Pango sigo twemisigo Iwoke doranga chichiwe yoka Iwoke doranga chichiwe yoka Iwoke doranga chichiwe yoka Iwoke doranga chichiwe yoka Iwoke doranga chichiwe yoka
Aparo ni kiwinjo ni pango sigo to kuru tu mana misigo to kiwuok e dhorangach tiweyo kod kaendi machiegni ahinya nyakalondo mar Dalafm marwaki ni machiegni ahinya donjo kod wuoche nikech wasemoke nyaka gi thuoloni. Pango sigo twemi sigo iwoke goranga jiweyoka iwoke goranga jiweyoka iwoke goranga jiweyoka iwoke goranga jiweyoka iwoke goranga jiweyoka. Aneno malaike romona, aneno malaike romona. Sylvester Jack Kuchia, good morning. Happy Sabbath. Dalafm 98.8. Dalafm 98.8. Pango sigo twemi sigo iwoke goranga jiweyoka. Pango sigo twemi sigo iwoke goranga jiweyoka. Wasechako pange ka endio pangore matek tweta pangore ahinya. Angeni kaba inti dala kanyo be sechako pango siki sigo mane in godo mathoth ahinya juma chiel mangima. Pango sigo twemi sigo nyamera. Pango sigo twemi sigo bro. Twemi sigo buda. Pango sigo twemi siki babana. Tiani misiki nyathini. Pango sigo ngato ka ngato, pango sike, twemi siki, ningech ngato ka ngato, ni kod osike. Twende kazi, ado ni pango sigo monde. Ano kabana mathothi yuda kaendi Facebook live, gine na kaendi kaka gukoti moro kama serious. Father wadwani ni kanyo live, pango sigo. Akeno level machuth mondo wachake nikech aneno ka ndiko se kadho dakika par tok saa 6 ina mondo bi agweli ni machiegni ahinya machiegni nyingine tariko salokore kawuono tarika par dwe mar 7 2021 one Saturday Sabato makende warwako chenro mar Jiwruok officially machiegni urainya nyakalondo mar Dalafm ina mondo bi walem officially basto wamoke kod book mar Saburi Pradega Chel wado somo book mar Saburi Pradega Chel mondo walem godo Sabato maber ni kwarwako chenro mar Jiwruok. Book mar Saburi wacho niya: Book mar Saburi Pradega Chel verse 1 wacho niya: Ruoth Nyasaye, abiro iri mondo irita, ka akwayi ni mondo kik wasigu loya miwi akuodi.
Resa nikech in Nyasaye makare. Winja mondo iresa sani. Bed kar konyruokna, nikech in e ohingana kendo e tekona. Nyisa yo kendo telna kaka isesingori. Rita maber mondo obadho mosechikna kik maka. In e kar konyruokna, Nyasaye, aketora e lweti mondo iwira. Nimar in Nyasaye majadiera. Yie mondo walem kod buk mar Zaburi 31 mana kaka iwinjo kasome no, e kaka muma mar Jehova Nyasaye wacho ni Aruoth Nyasaye abiro iri mondo irita. Wachni nyalo wacho ni Nyasaye sani, wachni kata mana an anyiso Jehova Nyasaye sani ni Aruoth Nyasacha abiro iri mondo irita. Ka akwayi ni mondo kik wasigu loya. Ibiro iri Jehova Nyasaye kikwayi mondo mi uriti, kendo inyise Jehova Nyasacha kik wasiga loya, nikech ka wasika oloya to wiya de kuodi. Mago weche minyalo manori godo achiel kachiel mondo bi idhi godo ir Jehova Nyasaye e seche machalo kamagi. Resa nikech in Nyasaye makare. Winja mondo iresa sani. Bed kar konyruokna. Adiri makende seche machalo kamagi Jehova Nyasaye monego bed kar konyruokni. Kwa Jehova Nyasaye teko gi chir kaachiel kod ngufu mondo mi obed ohinga mari, obed kar konyruokni, obed tekoni e seche ma piny chale kamaeni. Jehova Nyasaye kende manyalo riti. Ene tekruokni. Ene minyalo geng'ori kuome. Bende ene minyalo resi. Ene minyalo tony kuome seche ma piny chalo kamaeni. Madi lam mondo Jehova Nyasaye riti. Makato badho mochikni mondo mi lutrie, ilwarie, ipodhe, kik maki nikech Jehova Nyasaye manyalo gik moko duto osingo ni chung kodi, kendo kikwaye mondo mi uriti to biro riti. Kikwaye mondo mi ochung kodi to biro chung kodi. E okenge duto te, e yore duto te mikadhe, Jehova Nyasaye mad bed tekruokni, nikech en kende emonyalo gima tek kod dhano. Mad Jehova Nyasaye ritwa, ogwedhwa, kwa chako chenro mar Jiwruok e sechegi nyaka warom kanyo sa 11 makogwen. Agweli ni machiegni walem basto wachaki. Walam. Wagoni erokamano Jehova Nyasaye ma jachwech polo gi piny. Watieko winjo wachni mondikie mumbi maler. Ni seche machalo kamani ine konyruokwa, ine kar resruokwa. Erokamano nikech isingo ni geng'wa kata ne obadho moketo mondo mi omakwa. Bende wago erokamano nikech waseneno lweti morie ma korka chwich milocho gode jumachiel mangima, kiyie mondo mi kadh kod okenge malich. Jomoko buodho lak tho ma jasigu Satan okete ndara. Kendo yie mondo mi gichop maber, kata hinyruok ne nitiere kuom nyithindi mopogore opogore. Jehova Nyasaye to ngima to ni yie mondo mi obedi kuom nyithindi moko. Nyithindi moko no ywak e jumachiel mokadho chien ka giwito wedegi gosiepegi ma gihero. Bende nyithindi moko Jehova Nyasaye ni kod chuny lit ka gine kitanda mar midekre e utegi kaachiel kod ute thieth. Waketogi e lweti. Nyithindi moko dwari moloyo kata mane utegi kuond ma gidakie. Moko dwari e familigi, moko dwari e sombgi, moko dwari e tijegi, gidwari kuond mopogore Jehova Nyasaye. Bed kar konyruokwa nikech mane kaka mumbi wacho. Yie mondo wayie kuome chuth. Akawo jowinjo mag nyakalondo ma Dalafm akete lweti ka warwako Sabato chenro mar Jiwruok Jehova Nyasaye nikech chunywa to ol dawa. Yie mondo ibed ja Jipo mokwongo kijiwo chunywa. Mad ipar jotichni mabiro kelonwa wach maber mar pinyruoth polo. Aketo Pastor Kennedy Dianga e lweti mondo mi rite. Jatich Nyasaye Evangelist George Omondi bende akete lweti kaachiel kod kwayas mopogore opogore mabiro pako nyingi ka ndiko dwer. Nyasaye imakwa. Bed kod ambe kaka jatet chenro kiparo telo mar Dalafm kaachiel kod jolendo kaachiel kod jowinjo te. Nyathini mokawo kinde mondo keth nindo ne Nyasaye mondo winj wachni ka endi e seche makoro piny olor mok wanyadu kata mana thuolo mar mondo mi wachokre mondo mi walamini. Waketore lweti Jehova Nyasaye ni parwa kaachiel kod utewa kwa chake to bede maber to rumbi bede maber moloyo e nying Yesu Kristo ma jawar. Amen. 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 Bas, luonga jadolo Father ka Father ka okinde makende mondo mi arwakni machiegni ahinya nyakalondo mar Dalafm chenro mar Jiwruok machakore sani nyaka 11 makogwen machiegni. An kod jatich Nyasaye Pastor
Dianga Kennedy Dianga mabro puonjo wach Nyasaye. Bende wan kod jati Nyasaye Evangelist George Omondi mawuok Remba bro puonjo wach Jehova Nyasaye. Pastor Kennedy Dianga wuok yo Sindo kocha ubro puonjo wach Jehova Nyasaye e utino majaber machalo kamaendi. Bastan kod guest choirs ga e utino makawuono Everlasting Gospel Ministers mawuok Tonye Church Manurungo kocha gibro pako Jehova Nyasaye e okang' mamalo nyaka inde. Bastan kod Eldo B Mingham SDA Church Choir from Eldoret. Yawa nyingine they will lewa studio kato pokata kachako tichi jokama. Bastan kod solo artist Sister Mercy Oure kachel kod brother Aguer Bernard mabro pako Jehova Nyasaye etelo mokwongo kaendi eyo makare. Arokini machiegni nikech aiku ni mathuth kaendi nyaka 11. Yuda Facebook page Jiwruok. Kidhi Jiwruok tibro yuda kanyo. Inyalo kwaya wer migombo ni mondo iwinji, basto bende inyalo jiwo ji mopogore kanyo. Kwaya moro ma intiere godo dhi Jiwruok abro yudo kanyo yo makare kabisa. Basto team Jiwruok WhatsApp group aneno ka is more active. Abro tajo nito jomage maluwo chenro achiel kachiel. SMS bende wabro tudri kodi e yo makare kabisa. Basto bende ibro tudri kod aching kigoche 0746 62 70 20 46 62 70 20. Sister Julian Onyango nying kwaya ni isom nago maber mopogore kaka someni. But no problem. Mor nikech Jehova Nyasachwa omiyo wangima mondo mi wachak chenro e yo makare machiegni e nyakalondo mar Dalafm 98.8. Inyalo bedo sume madalau kinto
tulana nindi Oda pai modirita gima Tuwachenge Nala tulana nindi Tuwachebi Nala tulana webi Tukatana tano Nala tulana nindi Oda pai modirita gima Gimana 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 Yesu iritna gima Gimana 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 Yesu iritna gima Gimani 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 Yesu iritna gima Gimawa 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 Yesu iritna gima Yesu ritnwa ngima. Yesu pandwa boki binga mari. Yesu waneno malete piny ma wantiere ni jawar ritnwa ngima wa. Ai. Wer mamit machalo kamano agombo mondo mi arwaki chenro ni machiegni agombo mondo mi awinja ni to winjo nyakalondo ma Dalafm ka in kod kanye kwayo ma antiere godo kangi kata di chwanya ahinya tangeni kanisa ji ok chwanyre agombo ni kawuono ayude the first 10 nitie jomoko ma nyaka chenro mar jiwruok chakre gisebedo mne ka giwinjo ka fadha ni chenro ni to pok gidonjo. Jo Kristo kwa bedi gi chuny mar rwako welo kawuono wawinjo ok adhi miyo gi thuolo mar wacho mathoth agombo ni an ng'ane ka ng'ane awinji kama kawuono koka ayudo thuolo mar donjo jiwruok alinga awinji ga ina ling way bas aneno ka jowa mapile osechako ng'ado simu. Very good yuro we warwakgi no problem warwako welo adwani mondo mi arwak welo welo machalo kaka Eunice geni mar Amazing Grace magi joma koko donjo joma nyien gin mago mana none gi namba ni mos basta winje dong kata undu bede mamor kwa winjo joma nyien e chenro wawinje joma nyien ma wadino ne gi line kinde ka kinde wawinje ka jogi be donjo seche badone mondo mi arwak kaendi wadwa Joshua Ojala nyisna jo Everlasting Gospel Messengers tani gi beda week nikech gidonje pape yo ma serious amoro kod osiepena gin magidonjo kaendi agombo ni mondo mi jok ma welo kende okang'eni ng'ama ni jok mosechako bede line gi osiwinjo gi gima wacho wele madonjo ng'at ma en olinga yan father ni awinjo mane studio ka yawa yan bed chieng' mona donje Dalafm ni yawa chenro mar jiwruok ni en obaya pile in magombo ni mondo anuni namba ni 0746 627020 kaka simbi diye 0746 627020 basti donji welo kende fast Dalafm. Hello Dalafm. Yes machiegni alo sogenga Steve Diero Auko mera nyingno wendo in kanye nyingni wendo pok adonjo dala agomba donjo to kawuono adonjo amor in kanyo sipna e thuolo ni ayudo dala mar Kindu Bay in Kindu Bay osipna in iwinjo ka winja jiwruok ling awinja jiwruok ling to yodo ni gweda to koro kaka donjo abeda chiel jo wato tama omera erokamano nyimor amor kuom bedo chiel erokamano nyabeda ka kitekita ka dong winjo ka nyino mor jo kama wachako yudo gat mamor kendo Dalafm ichichni okini wendo ng'amo kwendo please weya warwake wendo gi wawinjgie Dalafm. Hello yes machiegni mosia ng'o ma iluongo ni akaw ma iluongo ni ga iluongo ni Jakwath Isayo Molo wuok kanye Jakwath Isayo Molo wuok Kabondo iluongo ni Wangapala station Jakwath iwinjo waga mana mos to pok yudo kinde mar donjo jiwo wachni chanda malich kendo se chanda kuom ndalo mang'eny aduoko ne Nyasaye erokamano kendo agwedora pile yes Dalafm nikech dala oting'o gi jadwen mang'eny kendo dala kelo wende Nyasaye majiwo ji erokamano mi aduoko ne Nyasaye erokamano ahinya kuom yie mondo wuon
wauno. Wapare welo. Kendo rieko mobiro no en teko mar Roho Maler. Amen. Ya dungujo kata ka jakwath omor. Ya wero kamano. Dalafm ng'at mar adek. Machiegni kar chuny oganda. Aloso gi ng'a? Lucy. Lucy ni Lida kokwanyo kocha. Mawego kocha. Iwinjo ga winja pile pile jiwruok to pok idonjo. Erokamano nya Judi machiegni Lucy beda chenro nyaka watieki. Erokamano yawa mor matek mana keni donjo tani winjo komor un be Dalafm. Halo. Machiegni. Father. Antie. Otino jawaya mar nyaka chika bondo. Otino jawaya mar nyaka chika bondo. Otino jawaya. Otile jawaya. Koran kune ka donjo. Otino mar Jiwruok ni. Tiwinjo ga winja radio mos Jiwruok winja to pok idonjo ga. Awinjo ka une ka donjo. Erokamano osiepna mor kodi mathoth anye Dalafm. Antie. Iluongo ni? Claricilla. Yes. Wuok kanye? Kabondo Ramba Central. Joka Bondo Ramba Central jower ka. Yes. Ma kila maka min kila haicha. Mano en. Erokamano ahinya. Imbe pok iyudo ga thuolo mar donjo. Podi boga donjo kawuone ka donjo. Tiwinjo ga mana Jiwruok mos. Bentaya nga matek. Erokamano ahinya machiegni warwa Kenya Jiwruok nyaka che. Erokamano. Erokamano ahinya ya mitna manade ka welo le madonjo Dalafm. Dalafm? Awendo ok nind ga line Dalafm. Dalafm. Machiegni? Hello. Yes, awinje Dalafm. Aloso gi ng'a? Nyamina anti. Nancy. Nancy ni kanye? Amiyo mawego. Nancy ni yo mawego malokoni. Imbe pok idonjo ga Dalafm. Pok adonjo kawuone yango na donjo. Tiwinja winja chenro mar Jiwruok mos. Winjo. Erokamano nya Nancy Rwako bed thuolo Jiwruok nyaka ng'watieki. Asante. We ada kawo chiel moro Dalafm. Hello, Dalafm. Yes. Donjo chenro mar Jiwruok no. In ng'a? No ga buda ng'a wuok gwenge mag Rembe Sino Kabola. Ogai wuoda ng'ang. Buda ng'a yudore Sino Kabola Rembe kon. Iwinjo Jiwruok to pok iyudo thuolo mar donjo Dalafm. Pok adonjo lakini kawuono ayudo kadonjo nyaka Jiwruok. Dong ber. Nai ga fala ko fa. Erokamano osiepna an mamor kodi matek Dalafm. Dalafm. Yes, machiegni. Fala ko fa. Antie. Ma Edwin Ochola. Edwin Ochola imbe nyingno pok awinjo wuod ma in kanye? Edwin Ochola ni Homa Bay sani. Homa Bay town. Monato SDA Church. Monato SDA Church. Yes. An gi wendu moro ka ni Samson aparo. No, mano Revelation Minister. Ero. Agna keto sipra. Imbe pok iyudo ga thuolo mar donjo Jiwruok. Kawuone ka donjo. To chenro tiwinjo. Adua. Erokamano osiepna mor. Rwak na jo Homa Bay jo Monato te Dalafm. Hello. Machiegni anye Dalafm. Indi Millicent kawuok Ringa. Machiegni Millicent kawuok Ringa. Idonjo kawuono. Adonjo ga pile viviga. Idonjo ga pile titima ng'o ka tiwinjo ka Dalafm. Dalafm? Yes. Ino kedwa Dalafm. Opak ruoth ng'at Nyasaye. Ken gode ni donjo pile Dalafm. Hello. Machiegni. Me japuonj oloch wan. Japuonj a teacher. Tafadha. Ay. Inena Pyros. Omera Pyros aneno bwana, ukukwa boma kanyo. Imbe pok idonjo ga machiegni anye Jiwruok.
Ero kamana Rwako ibed thuolo machiegni ng'ini winjoga winja to pok yudo ga thuolo mar donjo. Kawuna molo ba mora inya. Ero kamano mathoth ahinya kete mana kanya kache. Happy Sabbath ba. Ero kamano mathoth ahinya. Bas, na wacho ni the first 10, fact aketo gi 10, the first 10 gin jok manyien. Koro jomanyien mane kaka itime, wamor kudonjo kendo amgone donjura donja. Koro kachaka mako simu kendo, koro kikre akika ka koro yombi wachni but lakini nyaka mor kudu jowa kuom wene jowa gi line mondo mi gin be gidonji dugujo ka wanana gi jok moko manyien to gi linga. Thank you very much. Everlasting Ministers, karibuni sana. Katika mataifa yote Bwana wetu anakuja, na sasa wale wote walio dhaifu wainuliwe mbele wakasonge mbele, kwa ujasiri anakuja. Tangazeni katika Yuda kote Bwana anakuja, upesi anakuja. Semeni katika mataifa yote Bwana wetu anakuja, na sasa wale wote walio dhaifu wainuliwe mbele wakasonge mbele, kwa ujasiri anakuja. Enenda mbele waambie Yesu anarudi tena, waambie mataifa wabadilike. Bwana anakuja, asiyetoka dunia. Yesu anarudi tena, waambie mataifa wabadilike. Bwana anakuja, asiyetoka dunia. Bilha Mara, asante sana. Kevin Onyango, Brojak Jadwen, asante sana. Mary Unger, Keteka. Sylvester Jakochia, asante sana. Apollo John Rukabano. Irene Njoga, asante sana. Gumbe Ezra, asante sana.
Dala FM 98.8. Dala FM 98.8. Charles Odiango, Dianga Junior, asante sana. Wamegeuza hekalo takatifu kuwa pango la wanyang'anyi. Nyumba ya Bwana wamechafua kwa ubatili na tamaa zao. Pahali pa sala pamejawa machafuko ya kila aina, na tubadilike. Bwana wetu anaulilia mji Yerusalemu. Wamegeuza hekalo takatifu kuwa pango la wanyang'anyi. Nyumba ya Bwana wamechafua kwa ubatili na tamaa zao. Pahali pa sala pamejawa machafuko ya kila aina, na tubadilike. Bwana wetu anaulilia mji Yerusalemu. Maana utukufu wa Bwana umeondoka kanisani, nasi tumepungukiwa utukufu wa Mungu kweli. Basi tumrudieni kwa maombi, ni mwaminifu atatuponya, ili tuwe huru, tupate kibali mbele zake Muumbaji, tuokolewe. Maana utukufu wa Bwana umeondoka kanisani, nasi tumepungukiwa utukufu wa Mungu kweli. Basi tumrudieni kwa maombi, ni mwaminifu atatuponya, ili tuwe huru, tupate kibali mbele zake Muumbaji, tuokolewe. Mano kanyo Everlasting Gospel Messenger from Migori, Rongo. Kisha tutembeeni humo, tutafanyaje tusipojali neno la Mungu, tuwe kamilifu. Twasema moyoni twampenda, ila twamtia jeraha kwa matendo maovu. Enyi kizazi hiki nauliza, nani kawaroga? Tunafuteni mapito ya zamani, kisha tutembeeni humo, tutafanyaje tusipojali neno la Mungu, tuwe kamilifu. Twasema moyoni twampenda, ila twamtia jeraha kwa matendo maovu. Enyi kizazi hiki nauliza, nani kawaroga? Maana utukufu wa Bwana umeondoka kanisani, Amina. tumepungukiwa utukufu wa Mungu kweli. Basi tumrudieni kwa maombi, ni mwaminifu atatuponya, ili tuwe huru, tupate kibali mbele zake Muumbaji, tuokolewe. Maana utukufu wa Bwana umeondoka kanisani, nasi tumepungukiwa utukufu wa Mungu kweli. Basi tumrudieni kwa maombi, ni mwaminifu atatuponya, ili tuwe huru, tupate kibali mbele zake Muumbaji, tuokolewe. Maana utukufu wa Bwana umeondoka kanisani, nasi tumepungukiwa utukufu wa Mungu kweli. Basi tumrudieni kwa maombi, ni mwaminifu atatuponya, ili tuwe huru, tupate kibali mbele zake Muumbaji, tuokolewe. Maana utukufu wa Bwana umeondoka kanisani, nasi tumepungukiwa utukufu wa Mungu kweli. Basi tumrudieni kwa maombi, ni mwaminifu atatuponya, ili tuwe huru, tupate kibali mbele zake Muumbaji, tuokolewe. Dala FM 98.8. Dala FM 98.8.
Bas kaja koni kanye Everlasting Gospel Messengers mapod pako Jehova Nyasaye kanyo giwuok Tonye Church, Tonye District, Rongo Station. Gipako Jehova Nyasaye kanyo kod wende mochiek maber mating'o nying Jehova Nyasaye mala. Hope ni gwedhori kamoro amora intiere. Pod aka ukinde mondo miya Rwako winja ni to iwinjo nyakalondo mar Dalafm chenro ni mar Jiwruok ka in kod kanye. Igo touch kanye, igo touch kanye. Asante sana Winnie kawuok sana. Kone amena kuoma lamo tegno mugwedhowa kabisa. Ero kabana enya. Eunice was amazing. Grace Bisa kane fadha niko ndani kabisa. Asante sana. Na kogana mathuth pod tudre koda kaendi abro somo ni to jomage ma lowa gi sechegi. Clevo baneno ka nitiere kayo sipna yo mosna jo kindu be omera. Mosna jo kindu be mane kari mar dak sane. Koso in home. Yena mondo mi tudi koda kai 0746 62 70 20 basto inyisa ni tuminyo nyakalondo ma Dalafm ka in koda kanye Dalafm antie yeso pake Isimo nwata ni Rwako welo. Rwako welo mana nyasigo sinda. Dongi bi Rwako welo. Rwako maber kabisa kendi timu maber kabisa ka uono. Donginyo ka welo ne ni matire oko gi lenga. Kendo ng'eny kabisa. Koro sa twak biwe angi gole matin. Ero kamana enya. Welo koro kikiri ura kia gejo Dalafm. Dalafm. Machik na enya? Mapita marolare. Peter. Yeah. Oh, machik na nyulare ni nade gweng Mananas. Gweng Mananas ni to kue. Ukwe maber. Olare ine church mane kacha? Olare main. Oh, Olare main. Ero kabana nyosiepna machik na nye chenda mor ka ikete 98.8. Antie. Wan ko wadonja chap. This jagembe wood kamre. Bas wenyeji. Wenyeji ko warwaka welo te kendo mane gima obro timo negi teacher bi. Ero kabana nyosiepna. Amor ka gino kuchwa nyuto karubeyo Dalafm. Machik ni kar chunyo ganda. Pak Nyasaye maduong'. Pak Jawar. Chunya gol Nyasaye choro kamano kod odhiambo. Seche molor kanisni kama to kae karo mar lamo Nyasaye. Amen. Uwe kod Jeff Nightingale. Jeff ilungo ne Jeff Nightingale. Jeff Nightingale osiepna. Antie baba. Amor kabisa ero kamana nyakum kete kabida kangeni pudwan kodi. Zaburi prangwan gareyo. Kaka ne gamo yo kadwaro pie ya ora. Kaka chunya gombi. Ya inya sachwa. Amen. Ero kamana nya Jeff Nightingale Hospital kanyimus na jutuo te. Giketu mana 19.8. Abdiru mi gwedho gige choirs Dalafm. Giweche mabeyo. Nyakalondo ma Dalafm emotelo kiloni wach maber mar piny ruoth police sechegi mapej teka ma. No Dalafm. Machigni ka chunyo ganda. Michael Chengo wo maru yo mamigo. Inade ba. Antie maber wan gotieno mondo wawinji baba pok wanindo. Ero kamana nyameduru mana volume Dalafm. Nyasaye ber kedo bane kite. Machigni Liz. Samara winjo jo kodonjo kanyo kaka jakwate molo mano mukuya. Kod jelo luot. Ngena riyangi mada chach maro kuya nyapalo gi kanan. Koro kama jela maneso de mada chach machete adik. Amen. Koro I'm happy. Amor kod gigidiro te gibeda bede chinda Rwako gini roti yeso. Ero kamana nya Liz. Nyara wasi kani nyapalo Dalafm. Antie. Ngano jambo amba ulinyando. Machigna nya odhiambo amba ma ulinyando. Kose donjo sipo wanaona kodi wuoro. Ero kamana nyosipna. Kamano. Ero kamana mathatha enya. Yadolo father kapana. Antie makare ba. Happy Sabbath. Happy Sabbath with good news. Kionande. An makare ba. Alfred ka work stand central. Asada ndi chokpok nyaka an kodi nyaka pinyro. Asante sana. Utakuwa wapi? Sio yako
98.8. Dalafm 98.8. Dennis Oswago. Jambo. Happy Sabbath. The good news.
Sabato twende nawe. Sante sana Everlasting Gospel Messengers kumpako Jehova Nyasaye era ng'eny malich machalo kamano. Yina mondo nyisi kae ni tim Jiwruok kae nino kae ndi Emily achieng' mar okano wach SD nyisa ne fadha amor kabisa kendo chendo tira maber kabisa. Ero kamano John Hongo maneno crop nap ero kamano pani kod sayuda live kanyo. Ero kamana matutanya kumkete nyakaloni madala FM Emily koda wera ang'oa kenda amen. Willis Otieno ero kamana enyo Willis Otieno di wori nyisane fadha wasedo chenro kendo wayudi maber kabisa. Ero kamano pamnya gusito faith kone amen. Basto mambianka neno utimari kanyikoni sawa. Mwalimu Jeff aneno utimari kanyisane anjapuan Joel Oloch Rwako chenro yo makare kabisa kendo hap Kristo beda kodu bas Julia Onyango wachone bas pango sigo sechakara chakanyo fadha kura winjuka chenro ne wange kabisa nyaka ngwatieke. Ero kamana nye kumketeka wini kawukele sana. Ero kamana nye konino tegno kabisa akinyi Mary Onger. Ero kamana nye konino kaendi kendo guru wegege ka dongo kaendu neno ma serious unena makana kaingio kate kinyi mageto donga enya. Okay, neno kaendi ka Pastor Okombo mano ilungone pastor wa ero kamana nye koni ene program full amor kabisa Jakom team Jiwruok. Ero kamana enya kumkete nyakaloni madala FM Jojuma aneno utimari kanyuki nyisa ni intere chendro kendo idhi maber kabisa. Evans Chiro Jawer asante sana. Julia Onyango asante sana kumkete nyakaloni madala FM. Aneno kaendi brother Victor Onono nyisa fadha ambassador jichendo kina mor kabisa kumkete nyakaloni madala FM agudhira maber kabisa. Ero kamana enya kumkete kaendi yang bero kelo jaote benyisa kane fadha ambe antire chendro kendo amor ka Jehova Nyasaye omia kinde mondo mi abedika ya usip na Sharon nyisa ne fadha ambe antire ka ero kamana ya Sharon musna jo ahero junction yote chagije duonge ot kanyo sene fadha fwane duk vuli maber kikiuchio nyethendo jaduong happy sabath musna jite odi kanyo Sharon. Ero kamana nyamen nyapus warapida central nyisa ne fadha ambassador jichendo kenda amen kabisa antire bast lungo ni Tobias kawuok Omende SDA Omende youth no gulwero moro kanyo maber abro mi godo yo makare. Happy Sabbath Father ambassador njukodi chendo kanyo kenda amor kabisa kone idojo gijiteka moriwo Pastor Dan Mwai mar Opanga District kod jo Omende SDA Church Tobias Sangoro ketna wer mar kisha nikaona by Omende Youth Choir biro ni kanyo eyo makare maonge kake pengo kata matin. Ero kamane nyakum kitinya kalungro madala FM akuka ni jok magombo ni mondo mi oiriwre kod team Jiwruok ni yot kabisa abro pike peka kabisa mayota ahinya onge gima tek kaendi. Basano kaendi ka aikora mondo mi achwadi kwaya ma serious ahinya iluongo ni Eldo Birmingham mawuok Eldoret kocha. To kapika poka migi agombo ni mondo akelni nyaminwa Mercy Ohure ni en jawer bende mana ma serious. Sister Mercy Ohure ni gwedha kaendi gi wende ne moko kabisa. Yes, Mercy Ohure ane jawer ma serious ahinya. Chimora go wende moro kaendi majiyo ga ng'ap manunwa wende Mercy go nuno kawuono decide mondo mi akel Mercy mondo embo pake Jehova Nyasaye odiochieng' ma kawuono ni. Mercy machiegni mondo mi ipak Nyasaye kod wer ma serious. Mercy karibu sana. Kadugo tabro nyisi nto jomage matudre kodwa Jiwruok mano Facebook page.
FM 98.8. Hey! Hey! Mano Sister Mercy Oure. Dalafm 98.8. Sister Mercy Oure. Mano kajo Sister Mercy Oure, jaod brother Oure wuod Kochia. Ai, erokamano nyakum gwedho chunya kod wer mamit machalo kamano Sister Mercy. Pod obiro miyo wawende ka. Mercy pod wende gene kaendi obiro pako Jehova Nyasaye kaka dwarore, kaka sa indicate. Mercy pod warwakre kod machiegni. Agombo mondo miya winja ni to kama intiere idhi nade kod chenro.
inade imake kod kanye idhi nade 0746627020 agombo ni mondo mi watude kodi saka sa kapo ni pok idonjo e tiende mogik ni akawo mondo mi rwakni machiegni ka watiko rwako ji nikech koro wadwa moke kod injili kapo ni pok iyudo kinde mar donjo ami thuolo mondo mi donji mondo ifwade jokristo Dalafm Father. antie Mano dhiang' be winji kaka titiyore tiwinjo. Omera dwa kwayo mokariyo Luanda Youth Choir mane ni Ward District Migori kato kod Oriang Church Choir mago kunenge gona moriang no ka kwero ta pango na modija ahinya. ne usemiyo wagi Mwinji ka kwene Luanda nitie kanyo. Luanda Youth Choir nitie ka mo Migori District ka nitie. ne gisego picha cha ne gisegolo moro mane picha cha Ne gisegolo kanyo te. ok ne ka dhiang' ber dhimos apenjo niya be negi setimo moro ma mineno gi e picha cha mondo amanygi ka macha ne pok igol wadhi adhia mos dhiang' ber credit ina gochni koro to gini kopo ni macha cha ok negi gine to gi kaka nyayudogi ka to kama chielo nitie to umiya tagagoya Dalafm yes machiegni antie Maiwe kwa Ibrahim hapa kilo kamorotka. Ibrahim Ane chenro kako jaulo ro Israel ke. Okay. Kwa nyukanya. Ero kamano nyusipna. Kama no sipa. Ero kamano mathuta inya kum kete Dalafm. Dalafm antie. Happy Sabbath, Bishop. Happy Sabbath is good news. Mana Patal Fred. Oh, Jakwathal Fred machiegni. Wadonjo kiteko mathoth. Ero kamano inya Jakwath. Ina muna pano jo video ne ma e kanisa wake no ma be kikewa na jama ne kitege de mbele gigini wabedi kiche ka mai kicho madongo ero kamano inya esa gwet ero kamano mathuta inya adhi live kanyo Dalafm Father. antie an makare en chiew ni joka ma uneno ka nindo Ari biso wenga jira mono mimi ya ndo nikani ga chat dito sio dalama ko wat. ndori kamo Gajer ka biji ko wat district mange mano ko wat renga pata ma district. Odala na ko. ero kamano nyusipna Dalafm antie ero kamano vairono chungo Father antie makare ato an ngama danga tamba donje kendo masani I'm free wuod limidi machiegni osiepna mor kabisa kawinjo duondi Dalafm adhi live Dalafm iweyo Dalafm Happy Sabbath with good news. no after dara ka ukra mira boda Rwako welo tete kanisa onge karnindo Rwako gite Amen. Alo Dalafm Machiegni kar chuny Uganda. Ukwaro mapadwa Antie Michael Chiemo wo maru yo mamigoa nie chenro ani chenro baba amor. Mang'ani ndodi Bendeni chopi edala Masokaro jomalunge ruadra Emano donji nyatiwa
Manosingi Jakoraki loyo na wasika Jadonga gombo dalano Manosingi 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 Dalafm 98.8. Osada dugu kikwalenga lenga masio ure jawera. Asante sana. Anano kaindi kongana mathuti tude koda kaindi Facebook page mari team Jiwruok. Opolo Dorothy nyisane chendro ber fadha ka fadha sado nye chendro kendo antire makare alantida neno ote marika nyisane intire makare ikoni kaindi kanyada nyal kinyi ero kamana enya mano wudi kanyada nyal kinyi to intire ndala bar Mbeta town ero kamana enya Wood Agnes Jauyo Maraongo nyisane fadha senyo min kaka pele chendro ber chendro mar Jiwruok tira maber kabisa ero kamana enya Benta Musa nyisane tuned kama kawa. Asante sana Benta Musa.
Washi Jaringa aneno otimari kanyero kamana nya Feinyar Achibela wacho ni tuned iro kamana nyo kinya dong chien woodman odera neno otimari ki wacho ni intiere chenro kendo in makare kabisa. Victor Joe Masante sani kuni happy Sabato fadha antire chenro. Mama Marion Marnya Masari asemole chenro Paris Akoth iro kamana enya. Joshua Ojala, happy Sabato sipna. Ojala Joshua, assemble from Katito Town. Mano Joshua Mar Everlasting Gospel Messengers. Asante sana sipna. Judith Obungu, hero kamane nyekum kiti nyakalun madale femini sakani happy Sabato father chindu tiri maber. Ndede Alice, happy Sabato from happy Sabato Mama Febi from Kisumu. Ero kabana enya Junior Kamax Wodi Nyarungu. Sante sana usipliko ni happy Sabato with the good news father chindo tira maber kabisa. Sante sana. Sante sana Sister Masio Ure Jawer kuom pango wach Nyasaye maler kendo keto wa ewi koko mabera enya. Ero kamane nya Masio Ure madibed koda hap Kristo in bende kamoro intiere jaudu sipre miluongo no Ure. Ero kamane enya kuom pako Jehova Nyasaye yo machalo kamana. Akinyi ero kamane neno otibari kanyo. Sharon happy Sabbath. Okay, thank you very much. Matin tindi ayudo otibari kanyo ni antiere mabera sedonjo kan kibos happy Sabbath. Afwayo ne jo Kristo te ne hallelujah matin tindi ero kamane neno otimari eyo makare kabeso sipna hap Kristo madbed na kodi. Jijodan jako gweno British ango giesane omera. Okay, so ne fadha antire kodi chenro eyo makare kabisa. Ero kamana nya kum kete e nyakalondo Dalafm. Adane mondo me atuda kodi jadolo kaendi, jadolo evangelist George Umondi mawuok Remba mfangano kocha en ma ochako nwa injili kaendi komiwa wes udwa mundo puonjre kodwa e wach mar Jehova Nyasaye mi agweli ni machigni med kete mana kaendi seche ma jadolo ikore mar biro no agombo ne mondo pod warwake ei guest choirs kama antire godo adong mana gi Eldo Birmingham SD Church Choir mawuok nwa e dala mar Eldoret gin ma gipako Nyasaye ok ni ginto kuradhe miyo gi matin no gimbe gipaka Nyasaye maber ongeyo shida kata ka jadolo pod dhi mana mbele gi gine to pod angne gi yudo mana kinde mar pako Jehova Nyasaye nikech equality onge wach machigni urainya mondo me oyawnwa pap kanyo mondo me orwak jadolo okel wach Jehova Nyasaye.